Odiechieng' machielo mwakelo ni chenro mar penj laktar, chenro makende mamiyo wapuonj mopogore opogore kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Wawachoga pile pile chenro ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno. Kapok adonje chenro ni daher mana mondo mi anyisi nyakora Mugia Jwanga ni kaka penj laktar wabedoga kod thuolo mar tudruok gi ji mang'eny mopogore opogore, lakteche kaachiel kod jolony e weche mang'eny mokalo. Emomiyo kawuono wantiere kod welo makende mabende abokawo thuolo ni mondo mi arwaki e studio odiechieng' ma kawuono. Tok mano kende wabro go mbaka matut kendo ma en chenro makende mokadwa ni obai kata matina. Akawo thuolo ni mondo mi arwaki ni machiegni e penj laktar. Ibro nyisa ni nyingi en ng'a, in wuod kanye, ang'o momiyo intiere e penj laktar odiechieng' ma kawuono? Erokamano Ruth. An iluonga ni Dan Waga. Waga machakre gi HWAGA. An jagem Siaya, kamoro ni Wagai. Koro nyinga en Waga ma Jawagai. Koro kata kichop Wagai to nyalo penjo ni ka nyinga olal ni tipenjo ni Waga lakini medo H. Yes. Ang'o mintiere e penj laktar odiechieng' ma kawuono Waga ma wuod Wagai? Penj laktar en kipindi mwaluoga mang'eny. To kaka an kawuono an kaeri abiro kaka jalony. Jalony e weche mag ng'ol. Ng'ol mopogore nikech asebedo katiyo higni mokalo 20. Sana sana koro an kendo an gi tiegruok bende e lony mar it malure gi joma winjo mok winj ma joma ok winjo wach maber. To korka lony kanyo bende nitiere sidiengi mopogore opogore mag joma waluongre kaka audiologists gi dho ngere. E pap mar audiology no en oting'o jopimo to kod ng'iyo kaka ng'ama nigi kasoro kata nok ma winjo kata ok winj kabisa inyalo rehabilitate kata inyalo habilitate. Habilitate kaneno nyuole godo koko winj to kata rehabilitation kata bang'e ka winjo no odok piny kata olal. Koro nitie mane kama lony ahinya. Koro sidienge field no bende wantie gi audiologist mopogore opogore. Koro kanyo wan gi educational audiologist joma koro kaka it konyo ng'ato e timo ang'ono e somo. Koro an kanye mantiere pabno miluongo ni educational audiologist. Wan gi clinical audiologist bende madil gi thieth mag ang'ono mag it, surgery kod therapy. Wan kata gi geriatric audiologist madil gi joma oti. Nikech koro audiology winjo bende dhi gi age. Wan gi pediatric audiologist madil gi nyithindo matindo nikech ing'eni mondo iwinj nitie kada speech language nikech ng'ama duong' ka winjo mare olal opogore gi nyathi matin ka winjo mare olal. Wan kod gi neural audiologist bende madil gi nerves kaka koro koa cortex brain part ma winjo cha gi it. Kendo wan kada gi industrial audiologist. Industrial audiologist koro magi ng'eni kaka koro koko mang'eny kuonde factory gang'o gi bende koro mano bende en field moro. Koro an kawuono kaka jalony mar educational audiologist maduong' ahinya timo awareness mondo jogo ong'e gik mopogore opogore. Erokamano kuom introduction. Erokamano ahinya amor kendo warwaki mokalo e chenro mar penj laktar. Ang'o ma gini nyisowa nyakora Mugia Jwanga? Gini nyisowa ni goruok piny ok en e giko wuoth. Inyalo bedo kod ng'ol ma samoro iyude e wi dongo to mano ok onyiso ni koro ngimani gi kanyo. Inyalo dhi nyime mana kaponono ni ing'eyo, kaponono ni ojiwi, kaponono ni ineno jomoko ma bende moro noseyudo chandruok kata ng'ukruok e wuoth to pod dhi nyime. Emomiyo amor mokalo mar rwako wendo na machielo nyako ma jaber mokalo. Obo nyisowa ni en owuon nyinge ng'a, en nyakanye. Gimomiyo wantiere kod studio ka mano to wabro nyisi bang'e machiegni e penj laktar. Erokamano kuom miya opportunity mar biro ka mondo ang'isu kaka asebedo ka wuotho kaka ng'ama nigi ng'ol mar winjo. To nyinga to en Eunice Mboya. Mano nyinga. So deaf community wan chiwoga gimiluongo ni sign name. Koro mane sign name ne. But eno nyaka dem mano Migori County. Migori County kadem. Koro abiro mondo ang'isu kaka wuotho masebedogo nyaka bed
gi ng'ol mar winjo nyaka sani. Erokamano ahinya, warwaki Mboya, kendo amor mokalo mar bedo kodi e studio odiochieng' ma kawuono. Mana kaka inenono en Nyamigori, ma bende oyudore kantiere kod chandruok mar koso winjo wach. To chandruogni nobedo godo ka ne onyuole koso oyude mane wi dongo kaa. Nikech ng'olgi bende biro e yore mopogore opogore. Moro inyalo nyuoli kode, moro onyalo biro abira. To kapok achopo kanyo, daher mondo mi aduog kuom jalonywa mondo mi nyiswa ni seche mwawacho ni ng'ato wito tekone mar winjo, wawacho ni ang'o motimorene kata rochruok mane mobede kit ngimane. Erokamano kuom penjo no. Ng'ol duto te chakre gi gimiluongo ni impairment. Ng'ol te. Obed ma winjo, obed ma impairment ni bedo ni ntiere hinyruok, tuo kata onge mar organ no. Kech koro gino organ no bende samoro kaka chwech ma bedo ga gino samoro it no onge kata wang' onge kata no onge chwech kaka chwech bedo. Koro impairment ni en ma koro okelo gimo miluongo ni ng'ol ma koro iluongo ni disability. Kaka koro kwaduogo korka it. Impairment mar it nyalo bedo e yore mopogore opogore. Onyalo bedo it ma oko, it ma diere kata it ma iye. To onyalo timre kapok, onyalo timre sama omak ich cha. Onyalo chakre sama omak ich, or seche 24, 12 ka muoch ka mama, kata seche 12 bang' nyathi kosenyuol moluong ni perinatal, or onyalo timre bang'e kosenyuol nyathi ma koro oluongo ni acquired postnatal. To ng'ol, ka koro duoki maber e penjo chande. Koro impairment ni en absence kata ni onge organ koro kaka koro it. Samoro it kata pina ni onge. Koro kelo rem. Oro nyalo kethore kabisa. Impairment ni kelo gimiluongo ni disability. Kech koro kae ma ji wacho ng'ani nigi disability. Disability ni koro en loss of functioning. Koro loss of functioning kaeri ka koro it inyalo pime kaka koro wan onyalo pimo to ayudo ni en ntiere residual pod en gi loss kose ok owinj ato. Wantiere kod kidienje mopogore opogore. En kidienje mopogore opogore. Koro kanyo to bende kata winjo no be inyalo pime ni kwadhe mbele to ang'eyo to en part mane man gi shida. Mano be bok chiwo nyinge. To notim wachoko sigana kalure gi winjo no koso winjo no. Time duong' kapok onyuole, sama onyuole mafwenye gino. Koro mano be nyiso ne en wakete category mane. Kata en prenatal, postnatal kata kalure gi history. Kalure gi history. Then kidieng' koro mogik kendo mwatemo timo ne nonro kwase pime. Mwayudo kata ni en profound. Otim ka nyathini kapok oromo nikech onyalo bedo acquired to ne kapok oromo higni adi 4. Tieni onge language. Koro mane ma koro wanyalo neno to wacho ng'ani wapime wayudo ni en kama. To koro categorize kata walebwe ni ma koro kata en prenatal, postnatal, profound, sensory neural hearing lost. Onyalo bedo both ears kata itachiel. Koro kanye ma kuro chake interventions. In early intervention tiene ni kony mokwongo immediate, ok ni early ni kapod otin to sami fwenye gino early intervention. Waluongo ni early intervention. Chakra kanyo. Amor mokalo abudogo kuom nyadendi Mboya mondo mi onyiswa ni en owuon mare ni en kidieny mane mar wito teko mar winjo ma ane en kidieny mane onyuole godo, ma en kidieny mane oyudo kotenre kod hinyruok kata chandruok mar it, koso mane oyude okang' mane, to seche mane ofwenye okang' mane gikawo. Machiegni Mboya. Erokamano. An nokonyuola ngama onge winjo. Nonyuola maber kabisa kendo nina winjo ga maber. To ei dongo ka. An nadongo ka nyathi ma winjo wach. Kendo chaka primary school e class 1 nyaka class 8. Ka dhia e school maber. Koro kase timo KCP na. Koro kana man apango amondo adonje form 1 to abedo matuo matek. Koro notere hospital. To abete hospital ma 2 months abete hospital dweche 2. Koro kane hospital ong'iya
Koro kana se dhi adok dala kasechango to chieng' moro achiel oyuda ka an def. Koro jonyuol notemo wuoyo gi dakteche mong'i kinyalo konya to ok ne nyalre. Koro min gi koro en gi voice matin, onyalo wuoyo matin. So kane gichak gidok e hospital mane giyudo advice from daktari no, ne onyiso gi ni condition ni biro bedo nyaka chieng'. Koro wabro mana mi yath, wabro mana temo gi yath matin. Koro no ng'isa ni abro beda deaf nyaka 24 years. Koro sani wasekadho 24 years but pok awinjo pod an deaf. Koro akia gima ne notimore lakini ne gimiyowa mana hope. Koro ngima ka lokruok nyalo bede. Inyalo nyuolo nyathi ka ber then bang'e to obedo deaf. Koro kotimre ni ibedo deaf, nyaka ibed motivated. Kik ibed ni koro ni chunyi gore, ni koro kinyal. An adonje form 1 ka ita ok winj wach, kendo adhi form 1 ka ng'ama koro ok winj. To parni kana dhi primary school ta dhi school maber. Koro na join form 1. So koro jopuonje be notemo ng'iyo kapo na nyalo bedo e klas achiel gi jok ma winjo, to min gi mane temo manyo kaka inyalo konye because noko yie ni nyathine ni koro nigi deaf, nigi ng'ol mar winjo. Koro kane jopuonjo ngiso min gi ni nyathini biro beda e school ka mondo opuonjre sign language. Koro an adongo ka winjo wach, adak kaka winjo wach. Katieko primary eka dhi e school mar deaf. Koro jonyuol na ne advice mondo watem wadhi wamany school mar deaf. Koro ne wawuoyo to ne wa agree ni anto koro asebedo deaf, accept ni wawe abede school mar deaf. Koro accept ni an ng'ama nigi ng'ol mar deafness. Amor mokalo kuom chir ma itimo Mboya, kendo amor mokalo ni itimo maino kata odoko ni ne tek to nitemo matek ma idhi nyime kendo support mar joma mine. Abudugo iri thoth ne jonyuol bedo in denial kata gi kwer gi tamori ni oyo ma en gima ok nyal timo nyathina, ok en ng'ol mar koso winjo kende, to gin kidienje mopogore opogore mag ng'ol. In kaka jagono molony, waneno ranyisi mar Mboya ka ok onyisowa ka mogik e weche mag somo, mak mana waneno ni ng'ato nyalo sudo, ng'ato nyalo dhi nyime. En ang'o ma dijis jonyuol mantiere kod tamruok kata denial? Penjo maber. To kapod aduoki chien, gini otimre ne Mboya ka en e klas 8 donge. Makoro wuon jonyuol bende nyalo bedo gi shock. Ng'eni gima ochakre gi shock. Sasa miwinjo gimoro mani ok nyalre, ng'ani ok winj, kalore gi kaka kosepime donge. Shock mako ma ng'ata. To koro en wuon ne omiye shock, to nonyise ni ohore mos. Koro tundo higni 24 to bowi. Koro mano noketo geno. Koro chutho otekga. Iwaluongo ni releasing the information. Inene? Nikech ing'eno chakre stage ma ng'ata en gi shock donge. Koro ko biro chako cope godo, koro accept. Koro chutho jonyuol kaka an kalure gi tija mar pimo it kuonde mang'eny, anyise ka ni nyathini ok nyal release, tie a way of releasing information. Nyathini kata itni to nene ni en gi kasoro kiwango fulani donge, kalure gi kaka pime. To pod ingech nyaka miye time mondo gi hope geno mondo tim godo window shopping. Adwa refer kendo mondo idhiye kata ir ng'ata makama, to of course ting'e ng'ani mondo kendo pim niego mondo kore kwa bo compare no to kita geno. Koro kanyo minyise ni kata kapo nono nyalo yudo ni en adiera kama. To kine mokwongo to kine mogik jogi ng'eny, nitie kata professors, ichako nyiso gi professors joma osetiegre
ma moko nonyuol godo, moko bende oyude ayuda. Yena mondo mi wakaw yweyo mana matin ka waduogo to wabudogo kuom nyadendi Mboya mondo mi onyiswa ni tok klas 8 modhi e form 1 osomo nyaka level mane, osetiyo tije mage, osego kange mage e kit ngimane kaka nyako mabende jaber, nyako mabende nenore entiere kod dwaro kachiel kod hao weche mag somo kachiel kod ngima makare. Obonyiswa mango mano bange ka waduogo. Miyo Mboya ka waduogo to wabo chako gi kanyo, ibonyiswa ni igi kanye school to itimango isebedo kitimango mondo mi ochiw geno ni gorruok piny okene giko wuoth. Kikidhi mabor kikisudi penj laktar kokalera mogi TV ngima en mwandu. Ng'ol bire yore mopogore opogore. Kawuono wang'iyo pek mar winjo kata koso winjo. Kidieny mar ariyo dhi bedo kidieny madwani mondo mi ichikne iti matut kendo kikidhi mabor. Is Kalenjin your language of the heart? Then we have a sweet surprise for you. Wow, Sobetab Thai, a story of two hearts bound by undeniable love. A story full of secrets and lies that unfold into unbearable pain. Mama chini mama charusin ako mama chaga ngwangine. How far will you stretch for the one you secretly love? Watch this heart-throbbing story, Sobetab Thai, only on Viusasa. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni I'm an engineer by profession. Shambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pahali nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshida 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo zingine zangu. Win big in seconds. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Dreaming of an unforgettable European vacation? View Travel makes it happen. Explore Rome's history, Venice's romance, and France's charm. Immerse yourself in local cultures with our English-speaking guides. London, Paris, Prague, Santorini, Istanbul, Berlin, Barcelona, Amsterdam. Europe awaits. View Travel delivers. Discover Europe from $1,600 for a single country trip and $2,100 for multiple countries. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Ramogi. Regulation okodi through gimiluongo ni public participation. Beikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana Ramogi TV.
machiegni kendo e chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Ne wang'iyo kacha kama nyadendi Mboya osegike kod wechene mag somo kachiel kod gigo mosebedo kotimo. Chenro ni en mar nyisi ni podi nyalo dhi nyime, podi nyalo chwalo nyathi nyime, pod wanyalo sudo kaka oganda kata odoko ni ng'ol moro nyalo bede. Mboya kanyo emane wantiere. To klas 8 idhi nade kod weche mag somo igi kanye to gi lakseche giti mang'o? Okay. En kane jonyuolne noyie konye, to kane jonyuolne ok yie konye, ok dikoro an ka mondo awuo kodu, lakini jonyuolne nowuotho kode nyaka kuma entiere nyaka sani. Koro kar somba to kana yudo ng'ol mar def na paro ni gimora moro rumo gi kanyo, kendo na paro ni ngima no rumo gi kanyo kara korka ngima ne ber bang' mano. Koro nadhi form 1 nyaka form 4 tadhi e university, kendo asetieko degree kendo an gi masters, an gi tich sani. Koro sani adhi mbele gi masters. Odhi mbele gi masters kendo in KU ma ochiegni ga tieko. Koro en level mar education ne sani otimo masters in KU. Congratulations. Wamor mar winjo mano, kendo adwa ni mondo mi meda jiwo oganda mondo mi kapono ni chandruok obede to pod ji suda ji dhi nyime. Abudogo iri Dana, ranyisi mage maka ng'ato neno kuom nyathi kata kuom ng'ato to nyalo chichi ni nyaka bedie ni chandruok mar wito winjo chako donjo kata nyalo betie. Chandruok mar winjo nitiere kumoro amora, kata skunde wa mara gi ulagi, kata nyithindo ma on gode udigi. Nitiere winjo ma nyathi mok winja tol tibo neno kotiyo ga ng'ono gi lwete ni gestures kata signs. Ok ni sign language koro mano somo e school. Kodhi e school. To koro gestures en gik moko ne, lakini ranyisi mag winjo ma kuongo neno ka en gima ni ina iya to kowuotho to ero tiendo ywayo piny odrag. Onge balance, nikech wasega yudo ni balance mar dhano niga itka. Mineno kata ka ng'ato luore ni kochunge tiende ni to podho. Mar ariyo en ng'ama siko temo chiko ite, to kiluonge ka in chien, ka in kata mita 2 gi luonge gi nyinge, kitiyo gi normal voice kaka kod mwaloso godo sani ni, kiluonge kata mita 2 ka in chien to ok winji, ka in mita 2 toke. Ranyisi mar adek nitie koro kaka tuoche gi bende, kaka seche moko remo moro kata osiko ogido ite, mago bende ranyisi mar ni en gi infection sana e outer ear. Moro bende mako osiko dwaro ni wacho nuone kata ka intie kuma ji ng'enyie, moko bende nitie maka koro kuma koko moro bende nitie matin, to itemo loso kode to kowinja tol, mano bende koro ng'eni gik opogore. E seche ma ng'ato oseneno ranyisi kuom nyathi, okang' mokwongo monego bed notimo en ni tero nyathini e osiptal. To ibiro nyisowa ni seche mosetere e osiptal kaka koro noter Mboya e osiptal, notimne tests machal nade, kata pimo mage manotimne makoro wach ni oyo kaka koro Mboya onge kod teko mar winjo, to en it achiel koso gin it ariyo. Thuolo chal ga nade ni nyaka gibed abeda it ariyo gi koso nyalo bedo it achiel? Bas test gi lure gi age ma nyathi. Gocho kodawe nyithindo ma samo nyuol nyathi, onego bed nyathi kosetieko dweche 6 ka ber tenene osiptande wa pod nyocha technology nyocha watin godo. Koro samoro miyo fwenyo mna kanie dala, isn't it? Nitie test miluongo ni behavior evoked audiometry, ma nyathi nyaka dweche 9. Ma koro en gimoro ma kata nyalo dhi tiduongo kata gimoro ni tino kata ka nyathino kata kodho medo dho, kata ko nindo to chiew. Onego bed nyathi kata ki bang' dhot moro kata ka ineno ko chiew, mano nyathi ma winjo. Mago koro ing'en test moko mag nyithindo ma ng'ato nyalo timo. Ti nyalo aduongo kata na chuma moro mondo frequency be test kata bul ineno. Kata ko dhoth kata ineno komedo dhok, mano tiyo, mano ing'en nyathi ma pod ng'ute ok chung', lakini kosechopo dweche 9 kadhi mbele ma koro ng'ute ochung' tere. Tie test moluongo ni ma screening koro moluongo ni
iluongo ni distractive test ma mano itimo gi jadek. Ng'ato achiel temo tugo gi nyathi gi toyi, to ng'ato achiel ni nitie mabogo gimoro e ite angu moro kanyo koni, koro kotan nikech koro ng'uto osebedo stiff, kotan koni kata kotan koni mano ing'eno kalo penj. Koro magi iluongo ni screening test. Lakini chakre koro higni 4 kadhi mbele, mano itiyo gi test miluongo ni Pearson audiometry ma koro golo kiwango. Lakini e ng'ol ka be nitie ng'ol mokikre kendo, inyalo yudo ni ng'ato nikech mach iluongo ni behavior response ma kata koting'o bade kata odiyo baton, to nitiere be ng'ol ma samoro kikre kata nyathi moro bende ng'ol moro kendo medre ewi hearing ma koro ok nyal nyiso notim gini motim. Koro mano watiyo gi test miluongo ni Bera test kata ABR test, miketo gimoro, ichiwo ne gimoro to koro mano test from obwongo kaka response go iluongo ni evoked audiometry. Koro test go pogre. Koro Pearson ka ema nyalo golo, ma koro Pearson ka area mantie kaka test iye, wa test oko, to ema koro bo nyiso kiwango ma ng'ato winje git makare. Mboya, nikech isebedo kama kuom thuolo malach chakre nitie klas 8 ma idonje form 1 mido tiek form 4 midhi university mitim degree ni mokwongo, sani timo masters, isetiyo tije mopogore opogore. Kane watimo nonro matin wayudo nyaka nisebedo nyaka MCA moro ibro nyisowa mano ka en adiera kata to e seche ma ng'ato samoro oseneno ni nitiere kod nyathi mantiere kod pek mar winjo, ang'o gini monyalo tiyo godo mondo mi okonye communicate kata mondo mi owuo gi nyathini, nikech ma en nyathi ma ok winjo to teko mar winjo ne janyuol ma samoro neni, inyalo nyise ni otimo nang'o ka pod weche mag thieth dhi nyime, ka pod weche mag tests dhi nyime. Okay. Koro mano depend gi daktari, gima daktari ong'isi. Kendo mano be depend gi seche mane nyathi oakwaya ng'ol mar winjo no. Koro ka nyathi ma ja below higni 4 ok inyal ng'eyo maber, lakini koro dong' ineno ka koro an maber. So kana chopo higni 13 tineno ka lokra bedo deaf. Koro jonyuol nyalo communicate gi nyithindgi kama. Koro mokwongo kiseyudo ni nyathini nigi ng'ol mar deaf, koro seche miluongo nyathini nyaka ung'iru, iluongo ni eye contact mondo gisom lip ni, iluongo ni lip reading. Koro again seche miwuoyo kode tiwuoyo mos, ok irudh wach piyo piyo mondo mi nyathini olu kaka dhogi dhi, iluongo ni lip reading. Mano nyalo konyo ng'ama ok winji mondo capture gimiwacho. Koro mano koro nyalo be konyo nyathi mondo chak ng'eyo o adapt to oral reading no. Koro nyaki bed gi nyathino bende machiegni. Ok ni bed mabor gi nyathi iparo ni mondo idwa ni mondo wuo kijanyuol mani gi nyathi tiketo nyathini machiegni gi nyathini. Mar ariyo, jonyuol te nyaka ing'e kaka inyalo communicate gi nyathini. Dhi ure school mondo tim sign language, nikech kok itimo sign language onge kaka inyalo wuoyo gi nyathi. Koro ka in gi nyathi family mani gi ng'ol mar deaf, to maybe odhi e school, then koduogo ot to en gi challenges moko modwano, en gi shida moko mo en godo to konyal wuoyo kodi kaka janyuol. Koro ber mondo ipuonjri sign language. Again, inyalo manyo gimiluongo ni hearing aid mondo kony ni nyathino. To mano tiyo mana gi nyithindo ma nigi ng'ol konchiel mar it konchiel. Koro mano be nyalo konyogi. Olero no maber mokalo, ma en puonj maduong' ne jonyuol duto te. Nikech mana kaka Mboya no romo gi gine ei dongo, nyathini nyalo romo kode ei dongo, ino wuon inyalo romo kode ei dongo. Wach maduong' mawacho ni nyaki bed machiegni gi nyathi seche ma iwuoyo kode, nyaki ng'iye, nyaki bed kode kod eye contact mondo mi one kata kaka dhogi dhi, tede ni onyalo lip read, onyalo somo dhogi, kaeto ibro yudo thuolo makende mar wuoyo kode. Maduong' mokalo en ni tem matek mondo mi dhi skul mondo yud kaka inyalo tudori, kaka inyalo wuoyo kode mondo mi tudruok kaachiel kod konyruok obed mayot. Yenwa wakaw yweyo. Kidieny mar adek ka waduogo to wadhi yaw ni line. Inyalo penjo Dan ma bende en jalonywa, inyalo penjo Mboya, penjo duto te ma inyalo bedo godo mondo mwadhi nyime kaka oganda. Kik idhi mabor nyakora Mogi Ajwang' Kisud kata matin.
View sasa imerudi kwa mbwembwe na vishindo. Jipange leo kwa nafasi ya kujishindia mamilioni ya pesa. Jipange ushinde na View sasa. Bonyeza *487*3# na uweke 50 bob tu au tuma kwa paybill number 724177. Account number ikiwa ni nambari yako ya simu. Utapata content na point 50 za kuingia kwenye draw ya kujishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila, na grand prize ya 3 million shillings. 3 million shillings. Jibambe na content nyingi zaidi, uongeze chances zako za kushinda. Jipange na View sasa. Weka 50 bob tu na huenda ukajishindia 50,000 kila siku, milioni moja kila wiki, na grand prize ya milioni 3. Shinda mamilioni, mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 0000130. You know what time it is. The name is Nico Diambo. Catch me on the Hot Drive on Hot 96, 4 to 7 p.m. weekdays for Afro beats and good vibes. Yeah, boy. Hot 96. Imagine usikwe na stress. Kama ijafanyika sahi, kesho itafanyika. Na kesho isipofanyika, mambo itakuwa tu sawa. Jipe motisha. Utamua life ni ups and downs. Ndio maana tuna exist. Kupata itakuwa sawa kama sikiza tune yako, bonyeza *811*273#. Ligi imerudi. Your favorite team na players wako back in action. At shabiki.com, kila siku ni siku yako. Weka beti yako ya 49 bob on at least 3 games na ukamate free bet ya 100 bob leo. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Penje gimoro. Debedi en in ema wayuo padi tok an. Karadi timo gik mitimo sanigi. Kokidwa pilo gonge tibo ni nonade. Chal ni inikian an ngano. Onge ngata ngate piny mabro keta kai nyaka chieng'. Bende iniwinja maber. Odiochieng' ma anabro wuok kai. Tugo mora ma jogi tugo kai anawuon abro loke maber. Kasto bang'e 13 prisoners escaped from the cells, among them 12 Eritrean nationals who were arrested for being illegally in Kenya, and one male murder suspect, namely Collins Chumaisi Kalusha, who is connected with the Kware murder incident. Obila boro chungie tich banga chech mitudo gi nek mar ji mane ringrege okwanye taka makware koda chije mamoko pondo kawuok e tesendo bila magigiri. This morning we have had a tragic road accident which occurred at around 4 in the morning. Ji 14 nyaka sani oyang ni owito ngimagi e masira mar apaya motimore okinyi makawuono e apaya ma Nakuru Eldoret. Hii ni kitu ambayo we're going to address conclusively, but in the meanwhile we have told the contractor we don't want to know anything. Tutaki kujua, tutaki kuelewa, hata ukitujulisha tutoelewa. Go on the site. Penyo wacho mamalo koro luoyo seyo ne duol mar NEMA kod Sirikand County nema okelo digni mar gero banda mar rech makabonyo Kanyagwal. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha ni gigo monego beni timo mondo mitudri makare kod nyathi ponono ni entiere kod ng'ol kata entiere kod pek e weche mag winjo. Ne wawinjo kacha kotenore kod gima ne nyadendi Mboya wacho ni bed machiegni gi nyathi, wuo kode king'iyo wang'e, wuo kode mos mondo mi oyud kaka onyalo winji e yo makare. To nitiere makosa mathoth jonyuol timo. Dan mulno makosa no mana matin kapok aduogo ir Mboya.
Jonyuol. Kapok wadhi mabor aneno ka nitiere kod Simb Amos. Amos, halo, penj laktar. Naloro. Ber ahinya machiegni. Mos na japuonj kendo jalony no. Amosogi. Mano Uganda. Koro penjo na adwa penjo jalony niya. An gi nyathi ma kapod idwa wuoyo kode to nyaka igone koko. Koro sain no tasenene go nochako kata kane otin ahinya ne en ng'at moro ma kata ka inso kata kiluonge to kowinji nyaka igone koko. Koro jalony nyalo nyisa ni mano tinyalo chak nang'o titieko nang'o. Moro nyalo nyiso ni en nyathi ma jahigni adi? En jahigni 4 sani. Erokamano ahinya. Iyudo jirani. Erokamano Amos. Ma jirani en jirani adier. Koro nyathino dwaro nopime. Kosepime, en gi nyathi miluongo ni hard of hearing. Tieng' diriyo, nitie deaf ma ok winj at all, ma kwapimo to wayudo ni en level mas profound. To nyathi ma dwaro ni mondo losne matekno, koro dwaro kosepime, to wamiye giluongo ni assisted devices miluongo ni hearing aids. Hearing aids gin gik ma giketo e tokgi ma koro mede sauti. To hearing aid no be nyaka waprogramme kaluwore gi loss ma en go. Nikech sama onyalo yudo ni frequency, nitie kata nyithindo moko ma samoro ka min gi loso to ok owinjo, to wuon gi ka loso to owinjo. Tiende ni mano en na gi loss e frequency. Koro kwa program hearing aid to aketo ne frequency mo lose chande koro duogo winja kare. Ma mos ka duogo e gweng' manya mondo ane nyathino. Erokamano. Erokamano ahinya. Ni wacho ni nitiere gimoro ma jonyuol timo mok ber ahinya. Mulogo mana matin adwa duogo ir Mboya ka pod wadhi nyime. Jonyuol sana ka en gi nyathi man gi ng'ol, achak ni ng'ol general. Pod antiere kod simu machielo. Nyalo yiena mondo mi akaw. Inyalo kaw. Halo, penj laktar. Hello, Maja. Machiegni. Anto kawuono kita cruz ni dentro ne ber que no pundo que no ndo aketa kabisa. Enda me da watun. Kuma me odin bel. Na ni keski. Aka daktari wa iyudo konyruok. Kendo moro waido. Erokamano. Ochiwo poch gi pako mor mokalo ni chenro makonyo ji. Erokamano kuom chenro ma kawuono. Koro gima wacho, janyuol sama in gi nyathi mang'ol kik pande. Nikech ing'e nyathini odwa no socialize gi jowadgi. Chakre family, accept uru, expose uru, kore communication ma wacho chande, chak uru communicate kode. Ka en mok winja tol, utiyo gi science, to bende kata ywak, onego bed ni sauti, nikech nyathi is important mondo ogol ga sauti. To kiketa ni kata sauti ni ok oywag, nyathi nyalo neno kata ka thuol, nyathi mamomo nyalo neno ka thuol biro kai to koro kako tem, nikech en koro ni setame golo sauti. Koro ber kata kogo kono because voice no, nyithindo te nigi voice kata obed momo. To koro mage maluongo ni training, nyaka train gi auditory. Makata kuwinja tari, nikech therapist moko be matimo ni auditory training, sama timo speech training. Nyaka obed gi voice. Koro nyithindo kisegolo oko ngech community ne moboponie. Koro koseng'ere to oko kanye ma koro boyude organizations nitie machakre gi nyithindo matindo nyaka jomadongo. Empowerment magi. Koro ji kosening'in nyathini, school bodonja gi mamora nyathini yore dhi bedo maler. To kipande, to koro onge ng'ama bong'eyo. Koro nyaka expose nyathini. Erokamano. Kipande nyathi ka nyathi nigi duol, weu go koko, weu wuo, weu thathni, kako thathni. John, halo, penj laktar. Halo. Machiegni. Mano John kawuok Ogwiji Masai. An gi penj. Dhi nyime wawinji. Mama na nonyuola ka ita konchiel ne lady. To sani asebedo gi higni 39. To ita no en konchiel to inagande ga to chon nochwere ga koro tije ok chwer. To ok owinjo wach ma kata ka dino konchiel to ok owinj gimoro amora to konchiel to winjo maber. To seche moko ka gide kama ni to odwa nogolo pipi moko mano nyiso nang'o. Dan, inyalo konyowa kanyo. Nyiso ni awacho ni nitie kidieng' mar bilateral ka ite ni te ok tim nade nigi kasoro. To ka en unilateral kata monolateral ka iti konchiel. Awacho ni kendo ka koro wan joma dili gi somo, koro for example koro ka nyathi
ma ite konchiel winjo no kwa timo ne classroom placement kaka intervention waketo ite kuma winjo ne machiko lakini koro case nini be kaduoki mari no nere ni medical condition koro iti konchiel to winjo maber koro onge tiene mondo itigi hearing aid but itigi hearing aid koro iti kuma winjo mok winjo no kopime to yudi ni nitiere kosetiek medical nikech ok nyal ga mi hearing aid ka nitiere shida moko kata mok adwa wacho nying-gi ma samoro dwaro operation mitimo gi clinical audiologist madwaro no golo kata naka gin presbycusis moko dino choke iye kucha kata samoro in gi gluia madwaro no timne gi miluongo ni insertion moro mag gromet mondo gochwer giko to ka iti nok winji sebedo kode for long koro in onego bed ni sama in kamoro management kaka mon tiyo gi management iti kuma winjo ni mitimo nade emachiemo koma speaker bede ma in koro kidhi kamoro kikibed ni bedo diere ma ng'acha ka wacho wach to in wacho onego bed ni chimo iti kuma tiyo ni to iti machielo no bende onego pim mondo ne kata ka hearing aid nyalo konye to kok nyal konye to bibedo ga beda kamano nikech thothne wasebedo ga kod chenro mar penj laktar ka iwacho ni ka iti duto te tiyo tibedo kod balance makare omiyo moro no bende kenyalo kony to nyalo bedo maber mokalo antiere kod simu machielo halo penj laktar halo machiegni wawinji Nyadimo saore ahinya Joseph. Osaore ahinya machiegni. Adwa ni daktari Dan omiya namba an problem mar ita miluongo ni Joseph from Dewa. Erokamano ahinya obro chiwo namba ka pok watieko chenro ni nadok ir Mboya ne wawinjore kacha ni bro nyisowa kama nogike kod weche mag somo to koa somo to donje tije mopogore opogore ni kop nango mano chopo ma ntiere kama wacho ni bro nyisowa bang'e nyisowa kanyo matin Mboya. Koro sani apuonjo school miluongo ni Kenya Institute of Special Education mano Kise but kapok nadhi Kise natiyo kaka MCA jaod bura from 2013 nyaka 2017 koro kana donjo tije MCA atiyo kuom dwechego kana tieko tadonje koro nan nyako matimo mana business koro bang'e taamua ni adhi Kise mondo akony gi puonjo ma kopogore kod somo misomo gi te Mboya mibedo nyaka MCA nyaka business bedi timo manyiso ni en endless potential kanyalo wacho kod wach jo Homa Bay ng'ato nyalo chopo kamodwa ni mondo mi ochope. Sorry, okay, in Homa Bay and Migori. Migori. En dalagi en Migori ok Homa Bay. Sawa. Erokamano ahinya. Ohala ni timo ohala mane? No uso lep nyiri, ne en gi duka ma uso lep nyiri. Koro en iluongo ni fashionist. Mane ohala manotimo. Then bang'e to odonjo Kise. To notimo sana online business. Erokamano ahinya. Abudogo iri Dan daher mondo wang'ie ne weche mag discrimination kata weche mag akweda. Ne nyithindo masaboro tiere kod ng'ol mopogore kata kopogore kod pek mar winjo. Akweda thothne onego bed ni wadil godo nang'o kata oganda dil godo nang'o? Akweda sana chakre gi janyuol. Kaka wacho janyuol nyaka ir nyathini nikech mano en gweth ma Nyasaye omiyi. Nikech kata na bende mokariambi e studio kairi. Nikech jowetena gi nyiminena gi nonyuolwa gi muomo. Yiena mondo bi akaw simba Irene kata wadhi nyime. Sawa. Irene, halo penj laktar? Machiegni wawinji? An nyathi moro ma chwer. Ite chwer? To kiwuok wakawinja Irene maber ahinya kwayo ni mondo mi ukawna penjo mar Irene kaeto mondo mi uchwalnwa kapok watieko chenro mana kuyiena. Ne wachona kacha ni un bende untiere kod? Koro ne wan gosiepe momiyo ne motivate bende nikech koro nosikwa communicate kode masani en America bende kendo nyar Homa Bay mamomo to koro
gin gidak America, they are American citizens. Iluonge Stephen Hwaga. Ma bende kanyo manene koro mtuda mana chako link up gi momni mang'eny. The late Peter Wangogi ni mane gisomo godo, but from there mano motivate mabe kwa donje tiegruok mag somo. Koro en family. To family kusero nyathiu, taluora bende nyaka koro konyi here. Koro kony bu wuok nikech chon ka koro e family wa en mane wacho ni ng'ani jitu nyalo tiyo gi nyinga to kihero nyathini no. Ne iwacho ni ng'ane ne wuonwa the late gai ne wacho ni ng'ane tero nyaka nyathini school to kar mondo we dala. School is very important. Nyathi nyaka som nikech kata CBC masani nitiere. Motel ne gi jaduong' jo ntinde seni motel ne gi songe. Oketo curriculum maler ma nyathi mamomo kata man ngola nyalo chopo kumara amora. Koro momiyo nyaka ket nyathi machiegni gi school. Mano to yore ne boyawre ma ibo mor gi nyathino kendo. Ibo mor kode moingo kata miparo ni nomol. Erokamano ahinya. Mboya boduogo iri kaka ng'ato nyalo dak kod pek mar winjo kata kapono ni owito winjo mare. Ng'ato nego bed ni dak nang'o kata aluora mondo mi obed nang'o. Konyalo wacho gi dhowegi living. Koro dwaro ni ng'ise ni dak gi deafness yor mane. Tiende ni samoro ka tiende ni samoro idwa ni mondo mikal ndara okiwinj ka mtoka biro, samoro idwa ni mondo miloko ohala ji wuoyo kodi kod weche makamago, onego bed ni timo nang'o. Okay. Mano aparo ni itemo penja kaka ng'ama deaf nyalo dak. Koro bedo communication gi jok ma winjo ni en challenge mar winjo. Koro seche moko kiseng'e ni in gi deaf machiegni kodi tikonye wuotho. For example, an mamawa okwero ni monda wuoth kenda nikech ka gari biro to kanyal ng'eyo kata kohut an anyalo wuotha ko kang'eyo ni gari ni agi kanye kata kanye. Koro again gi jok ma winjo nyaka jok ma nigi ng'ol mar winjo nyaka wang'el to learn our environment. Medo gimoro kanyo. Kamedo Ruth kuom wala 13 nikech atem assessment makata ng'ol mamoko ko bende gin kidienge ni 10. Ng'ol mar hearing impairment ni mar winjo ni en ng'ol ma ok nyal neno, en ng'ol ma invisible. Koro ng'ama nigi ng'ol mar winjo kata kineno ko kucho kinyal ng'eyo shida achiel kende ma gin ga goren communication. Koro communication ma sign ma communication. Koro communication ni nyaka puonj bed gi language kata science total communication kata konyalo somo dhogi dhok miwacho no kata kan kisungu ni hello how are you. Koro somo dhogi no to gi science. Koro korka gi technology sani koro technology kendo kumiyo gik moko mayot. Koro kaka koro botimo hala dongo notimo online omiyo nyathi ma koro momo with technology, with communication, with acceptance in the public. Ngech koro jomo deal godo gi ok chuno ni min ngima nyaka wuoth kode seche te ndara. Onego bed ni the community is aware. Kada konene to nyise sani mtoka biro. To gi other gadgets kanye manyalo mede kan. Erokamano ahinya. Aneno ka sa koro mayo wang'wa Mboya wach mogik. Koro shida maduong' ma wan godo kaka jok ma odak gi ng'ol mar deafness and attitude, negative attitude. Ji seche moko iromo gi ng'ato to itemo wuoyo kode to koro chikre ni kodwa wuoyo kodi nikech koro neno ka in gi ng'ol. Mano be gima chando ahinya kaka deaf. Koro ok onego bed ni wan ok wanyal pondo. Koro interact be jok mani community around nyaka wuo gi deaf mondo mi gi learn sign language. Mondo communication obed ma yot. Again communication kiki assume ni jomatatu for example ma Nairobi gi care about sign language, gi care about the deaf.
But in Nairobi at least ging'eyo seche moko watiyo kodgi gi messages, wandiko negi e simu message mondo ging'e ni walor kanye to gikonyowa. Koro seche moko kise ng'eri gi conductors gi drivers to gibedo ni ging'eyi. Koro seche ma gineni to ging'e ni Eunice to aga kama kama to lor kama kama. Koro mano bedo mayot mondo okonyi. Koro in bende one way deaf nyaka wa make decisions maber. Kineno ka challenges nitiere to ineno kaka inyalo konyo. Amor go mokalo kenda duoko erokamano makende. Amboya wach mogik minyalo weyo wagodo, wach mogik minyalo weyo godo nyikwara mogi Ajwang' mamoro ne neno chenro ni mantiere kod nyithindo makata gin giwegi gintiere kod pek e weche mag winjo nyalo nyiso gi nang'o? Koro an gi message mokwongo. Koro the only tool minyalo konyo godo nyathi en iketo equal opportunity e society. Mokwongo nyaka nyathi yud somo maber. Koro nyaki imi nyithindi te equal education. Mangiso ni kikiwe ni nyathini nigi ng'ol iwe dala to moro onge ng'ol itere school, mano ok ber. Koro mi nyathi education odhi e school kendo ibro neno ka ngimane mabele, ibro neno result kaka biro bedo. Nyathini biro dhi maber. Again, kineno ka nyathini nigi ng'ol to kikitim intervention late. Koro kikirit nyaka nyathini obed 8 years koro kida chako tere school chaka chon kendo kiseche mifwenyo ni nyathini gi ng'ol titere school ichako chon. Koro ichako chon. Koro government bende niga gi jonyuol be kik par ni ati government nyithindo man gi ng'ol en responsibility mar government. Government biro ga mana support to but support chakre gi janyuol. Koro nyaka then kin gi nyathi man gi ng'ol bende nyaka ibed gi milongo ni acceptance, and then nyaka appreciate nyathini, nyaka ibed proud of nyathino seche ma ineno kotimo gimoro maber. Again nyaka ng'is society kaka nyalo dak gi nyathino. Koro ng'iso gi ni anto an gi nyathi man gi ng'ol, tema dak koduru maber, ibed ni neighbors ong'e ni nyathino akanye. Koro society nyalo konyi sana e rito nyathini. Erokamano ahinya. Okadhi mi thuolo mondo mi wach mogik tabro dwaro mondo mi imiwa namba pono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudo kanye mondo mi oganda waduto te oyud konyruok. Thuolo maya wang'a. Koro miwa namba kod kama inyalo yudwe. Namba inyo tiyo godo ma Safaricom en 0720 413 225. Namba mar Airtel 0731 483 293. To an consultant and freelance. Ayudra nikech kata kuonde curriculum kigona sim wan kada gosiepe na moko matudre. By the way, ase an train ji mang'eny assessment mar audiology. Koro kata koka yudi machiegni tanyalo oro ni ng'ato man machiegni kodi mondo konyi. An gi network e Kenya te. Erokamano. Koro kisegocho na tatudi atuda gi network. Erokamano makende. Adoko ni erokamano makende ne Mboya. Erokamano mang'eny kuom chopo e studio ne ajaloko mar Belinda. Erokamano mang'eny kauna nitiere gi ji mang'eny e studio. Nyego jo picha mawa director na erokamano ahinya Lindsay, producer na Perpetual Koth ne Inja hera mar chendo ni erokamano mang'eny. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Oriti ni sani wacho ni